Kamachielo piny owacho ni kwan ji owacho kanyo ni piny owacho ni kwan ji mano mapiyo oula bende koro osekelonegi midhiero medo idho malo ka okenge ma iketo mano mar neno ni oganda oyudo resruok e kinde koth El Nino bende okete yo makare. Oganda go koting'o joriembo mago mag nyamburko bodaboda kod jopiny okwa mondo mi oket horuok kendo kik gitem riembo mano kata yoro pigego mopong'. George Bati miyo waler. Kwan miere mapiyo oula osekele midhiero medore kowuok 89 kod 98 manyolandi nyaka miere 93,432 ei seche 24 mokalo. Those who are directly affected has actually risen to 93,432 households, comprising of 462,160 Kenyans. The figure yesterday was 89,098 households that we reported. Koyango wachni jawachelo piny owacho Isaac Mwaura okoni counties koting'o Homa Bay kod Kisumu e kinde mamoko pod midhiero mar piyo oula nyalo medore ka koth bende pod biro medo chwe counties kaka Mombasa, Migori kod Homa Bay e kind counties mamoko. 10 counties including Isiolo, Samburu, Kwale, Homa Bay, Makueni, Tharaka Nithi, Lamu, Taita Taveta, Meru and Kisumu are still on high alert. Occasional rainfall is expected to continue, particularly over the southern parts of the country, namely Narok, Kajiado, Mombasa, Taita Taveta, Kwale, Kilifi, Migori, Bomet, Kericho, Kisii and Homa Bay counties. Koyango ni kwan ji ma osewito ngimagi bang' ywergi kod piyo oula pod ochung' 120. Sirkal okwayo oganda mondo luwre kod lendo mag jokor chal kor lwasi kendo kik gidonje pige mopong'. We take this opportunity to caution and to urge drivers and border operators not to risk injury and death through reckless driving in flood conditions. This is in order to reduce casualties, and wananchi are advised not to cross flooded rivers and to get weather alerts and updates prior to any form of travel, especially in high-risk areas. Piny owacho chiwo ler makama e kinde ma jodak ma Kareua kod Kiriko mayudore Gatundu North e kaunti ma Kiambu ni kod kuyo bang' jal moro wito ngimane e kinde manokier kendo lware yaora Karimenu mane opong' odhiambo mar tich ariyo. Kaluwore kod nergi Daniel Hudhia, Eric Njoroge majagni 30 ne okier molware yaorano e kinde mane omudho pi. Tukapeleka bao mara ya kwanza na tukarudi mara ya pili. Kurudi mara ya pili kufika katikati yeye akaniambia amesikia kiu ya maji. Nikamwambia basi yeye aenda kunywa maji. Mimi wakati nimeenda nikafikisha yangu kurudi nikaona huyu jamaa amekaa sana. Nikakuja nikaenda mahali alikuwa anakunywa maji. Nikampata pale. Wakati ameenda kukunywa maji akaniambia bye bye na akabebwa na hiyo maji. Jodak Matharaka bende koro koni koth orocho chenro mag ohala kod wuoth bang' aora mokodhima pong' mokalo lalo. Unaona mpaka hiyo magari yote yanabeba mali ya kupeleka bandire na hakuna nafasi ya kuvukia hapa sababu biashara sasa si unaona inakwama bwana. Mimi nafanya kazi huko Dhite na nimetoka Mokodhima, nilikuwa nataka kwa shamba nikakuja kuvuka Kakodhima kutoka Mokodhima kwenda nyumbani. Mimi nikapata Kakodhima kamefulika maji, uwezi pata mahali pa kuvukia. E kinde ma midhiero mag piyo oula medo rocho ngima oganda e gwenge mopogore opogore kendo kelo tho mar oganda. Sirkal medo kwayo jopiny mondo omed bedo motang' e kinde mag koth. George Bati, Ramogi TV.